Makawuono wadhi nyime kod weche motenore gi siasa. Jatend kweth manok e od bura mamalo James Opio Wandayi okwedo barua mondik kod jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wa ne bad migao ma ochung' ne weche mag omenda. Ichung'wa dwaro ni jatend migao mar omenda Juguna Ndung'u mondo chwalnegi listi moting'o nyinge mag ji ma osebedo ka badhore ne chulo osuru are tarik 1 dwe mar achiel higa 2018 nyaka gie sani. Opio Wandayi to koni migao ni mago gin siasa mag pesa boro maonge kama biro chope kopogore gi manyo dho familia manosetelo ne piny Kenya e kinde mokalo. Wandayi okoni piny owacho mar Kenya Kwanza osewito chikruok ter gi singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya kendo koro gimanyo yore mag tony e lwet jopiny ma oketo gi tesre. Kikwachi ni jo bura dwaro. Nikech ana aja bura to an disno biro ka dwaro. Podo ka kwae. En paro mar ng'at achiel maybe kod team margi no. Mabende en haki margi enda open chike. King'iye malong'o to be en na siasa. Siasa moko mag pesa nani. Mag dondi. Ng'ama gi target en Uhuru. Uhuru ng'ama gi target kod family mar Kenyatta. Kata wacho disno tere oduoke chien nyaka higa mar 2013. Mane Uhuru kod Ruto donje telo. Okay? Inyalo kata tere chien saidi. Higa mar 2002. Mane Kibaki okawo telo. Nikech mokwongo Kimani mawuoyo no 2018 no ne en jakom mar budget committee e bunge.